Kamano bende nyakorom Gajwang' ote mag rapar Ogaira Raila Odinga mosenindo bende no pong'o mbui. Kamano bende no aluwo moko kuomgi koting'o koda mag jotelo mopogore opogore mar nyisi to ne giwacho ang'o pachgi ne mane kotenore gi kaka giparo Ogai Raila Odinga mano onindo kendo noweyo pacho kae chiegni dweche 3 mokadho. Nyakorom Gajwang', Jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni kawuono en tarik 7 waparo chieng' nyuol mar 81 mar Right Honorable Raila Odinga, jal mane ohero piny Kenya kendo ne onyiso chir, chiwruok kod hera ma onge giko ne piny Kenya. Kawuono Jatend piny Kenya William Ruto bende owacho kanyo ni baba ne opuonjowa kinde duto ne piny Kenya nyaka ket mbele ne dwaro marwa wawegi. Nowacho ni onge gino maduong' maloyo kwe kendo onge loch mora mora mane duong' moloyo kwe mano mar piny Kenya. Mawagi ne otego mano ora gi Jatend piny Nyakorom Gajwang' ka bende odhi mbele kowacho ni ne en kod geno kinde duto ni ndalo mabiro biro bedo maber ne oganda jo Kenya. Ne oyiero kwe ndalo duto to ok tulo. Ne oyiero achiel mar oganda to ok pogruok. Ne oyiero geno to ok wito geno. Ka bende Jatend piny Kenya no odhi mbele kawacho ni oparo Raila Odinga kendo kwa paro nyuol mare kawuono. Wacho ni oparo puonj mage mano weyo wagodo kaka oganda mar keto winjruok kendo tiyo kanyakla mar chopo lek no mar piny Kenya. Bende Nyakorom Gajwang' ka bende wadhi mbele ne ma bende sani en ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga holo ote mage nowacho kama: owadwa mahero Raila Odinga osebedo mapek hie ni ne iwewa. Ne wadongo kaka rude kendo ne wakadho e mathoth e ngima. Ne wasiko wanyiero kanyakla kendo bedo gi winjruok makare. Kawuono awinjo pek wuoyo kuomi kaka jal makoro onge kendo onge kodwa gi sani. Bende nodhi mbele kowacho no paro kaka ne Raila ochiwore ne kedo ne piny Kenya, twak mane githoro bedo godo kendo wacho ni kaka ne gitudre machiegni ahinya ne ok en mana nyathigi kende, to wacho ni ne gin osiepe kendo mae ne osiepne machiegni mogik kata best friend. E chunye to wacho ni pod Raila Odinga ngima kendo pok oyie ni oonge kodwa. Duond bura mar ODM ma bende en duond bura no mar Ogai Raila Odinga Nyakorom Gajwang' nyalo paro ni ma en duond bura mano chako en owuon. Duond bura no golo ote ka giwacho ni pod wapari, ibiro sike chunywa nyaka chieng' ywe gi kwe jatend duond bura marwa tarik 7 dwe no mar 1. Bende nitiere ote mano orgi governor ma county ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o. Governor wacho ni kawuono waparo nyuol mar baba, ok gi nyasi to gi paro matut, ok gi mor kod goyo koko to gi ling' ma oting'o weche moko mapek. Adier ne wayudo lal. Raila Odinga ne ok en mana jasiasa e pacho ka kende, to ne en jatelo mahumbe ne olak nyaka e Afrika mangima. Professor Peter Anyang' Nyong'o ne odhi mbele kawacho ni Odinga ne oyango ni Uhuru ok ne yud e yo mayot, nyaka ne kedne, nyaka rite kendo nyaka tieng' ka tieng' nyaka ne nyis chung' motegno mar chung'ne. Ne ochung' ne ratiro kod adier. Mano bende kaka ne otayo duond bura no mar ODM. Bende nitiere ote mano ora gi jagoro mar ODM Edwin Sifuna. Edwin Sifuna wacho ni nyaka ne iwewa chiegni dweche 3 mokadho, thothwa pok onyalo kadho lal mari kaluwore gi gima ne in e ngimawa. Adier ok wabi weyo ywak. Kawuono waparo nyuolni, kawuono waparo kitelo mane inyiso kaka ogai marwa e duond bura mar ODM. Higni 80 mane dak gode piny ka gin ranyisi mar chir, chiwruok kod bedo kod yie ne ouru mar piny kod ratiro mar oganda. Bende Sifuna omedo ni nyaka ne iwewa, waseneno ka moko kuom gigo mane ichung' ne gi motegno iwito kucha cha. Nyakorom Gajwang' mano kanyo en moko kuom otego mane waluomo e mbui.